E kaunti ma Nakuru, do ma Nakuru witoko bura ma jalupo Brian Odhiambo mawachore ni ne omaki kod apisas mag obila marito le mag bungu mag Lake Nakuru ma bang'e ne olal miru. Jang'ad bura Julius Nangea kinde chiwo ng'eto mara wacho ni onge ranyisi moromo manyiso ni Brian ne ni kod apisas marito le mag bungu ma Lake Nakuru e kinde mane omake. Okinde mag anyuola mar Brian wacho ni ok gimor kod ng'eto mar doho. Brian Odhiambo oselal kuom ndalo 20 ka anyuola mare yogo ratiro mar yudo wuodgi mantiere kuma intiere. Cynthia Onyango ni kod ler mathoth. But they maintain that the subject is not in their custody. It boggles the mind how the subject will just disappear into thin air at Lake Nakuru National Park and fail to get back home. As the first and second respondents have, however, denied having the subject in their custody, and there being no sufficient evidence to the contrary, no further orders or directions will be issued in relation to the habeas corpus application. Let the prosecution process that is underway take its course. Ndalo 20 bang' lal mar Brian Odhiambo, ng'eto mar buche ne ochalo mana ka musmal maliet ma oguri adhola malit ne anyuonde. Bang' jang'ad bura Julius Nangea wacho ni onge ranyisi moro amora manyiso ni apisas marito le mag bungu ma Lake Nakuru ni kod Brian. Ka kuom mano, onge chik ma onyalo chiwo kendo e burano ni mondo apisas go chop Brian e doho kaka chik dwaro. Tielo machielo, miyo ni ma osebedo ka chopo e doho gi geno mar neno wuode ne oting'o ne nyathine makayo sweta kaka ne oting'o e kinde mokalo. Gichi wuode ma ogeno jaode ma wuon nyithinde. Mirimbgi ne omomore kendo ne giywak malit ka gisayo mondo ng'ato ang'ata manigi Brian oduoke ne anyuonde. Ne osiepe, okinde, joked ne ratich oganda, anyuola kaachiel kod jodak ma Bondeni, Flamingo, Kivumbini kaachiel kod Manyani ne ochopo kar rombgi e winjo bura mar lal mar Brian e lwet apisa mag le. To kata kamano, lenda wangi to ne onyiso mirima mapek kaluwore kod ng'eto makamano. Hakuna kitu ingine ninataka. Ni mtoto yangu tu nataka haki yake itendeke. Mimi mwenyewe niliona na macho yangu kwa KWS wakichukua mtoto wangu wakirusha kwa gari. Kwa nini wasinitolee mtoto wangu kwenye walipeleka? Kwa nini wanifanyie hivi? Hata hawa ni wazazi na wako na watoto kama huyu wangu tu. Kwa nini wanifanyie hivi? Kwa nini wachukue mtoto wangu na waende watupe na waseme wajui kwenye ako? We are extremely disappointed by the decision of the court. It is our firm belief that there's been a grave miscarriage of justice, and we have set a very bad precedence with this particular decision. What it means is that police can come and arrest me today and even confirm to the court that they arrested me and do what they want to do. And then tomorrow go to court and say, I ran away. And the court will side with the police and say, yes, there is no evidence that they had me. Kuom seche mohewa riyo, anyuola mar Brian, jotelo, osiepe kaachiel kod joked ne ratich oganda ne odagi wuok e dho od doho ka gidwaro ng'eyo gima ne otimore e doho ka okinda anyuola mar Brian Mogendi Abuya to ne opogore paro kod ng'eto mar doho no ma Nakuru kaluwore ni doho ne ochiwo ng'eto ka gionge. Kaluwore kodgi, doho ne owacho ni idhi gol ng'eto sa 5:30 to kata kamano, doho ne ogolo ng'eto sa 4:30, sa achiel motelo ne kinde mane onyisgi. Kinde ma otelo ne anyuola mar Brian owacho ni gidhi tero ywak margi ne doho mar ywagruok mondo okony gi ng'eyo kama Brian nitiere. We consider an urgent appeal. We are also considering going for an inquest to the forced disappearance of Brian. We would also move to see whether the family of Brian can get compensation, although we know that no compensation would really assuage their anger, their grief. Nilipigia wakili akaniambia kesi ni saa 5 kama vile mahakama imeagiza. Saa 5:30 ndio kesi itakuja kutolewa judgment. Mimi nafika hapa saa 5 kamili, naambiwa kesi ilikatwa saa 4 kamili bila mawakili wetu kuwepo. So itakuwaje jaji wewe unatoa uamuzi kama male, hata pengine majaji wakili wetu wangekuwa na jambo ya kuomba koti. Kaluwore kod neno mar apisas mag rito le, ne giwacho ni odiechieng' mane Brian olali ne gimako ji 11 to ng'at achiel ne oringo ma olal negi bang' kwayo gi thuolo mar dhi konyore bungu moro machiegni kapok ne giyudo nonro mare. Ka ji mamoko 10 mane omaki
ne ochopie doho kaka chik dwaro. Obila mag okwach kich mag sub-county ma Nakuru East to eneno margi nowacho ni ne gitimo apedha e parade mar obila mag rito le ma Nakuru manoketo arita e kinde mane omakie Brian, to anyuond Brian ne ok osiemo ng'ama iwacho ni ema ne omako Brian. To kata kamano, apisas 6 go mane nitiere tich odiochieng' mane omakie Brian ne odonjnegi. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Erokamano Cynthia kuom report ma chal kamano nyakorom gajwangi report ma Cynthia maboka ogodo yuewa mokwongo. Kata kamano kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth maikoni chenro marang'i chwelo.